Yakora mogen thuolo mar yudo weche manyien mago imore Ramogi TV odiochieng' mar abich dwe mar 8 2026 arwakni machiegni man gima thoth ahinya mwaikoni nikech ma thuolo ma in bende ibedo gi ng'eyo kuom mago mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka kaachiel kod matudo piny Kenya kod pinje maoko, bed weche mag siasa, weche mag ohala, weche mag telo makare, mag thieth, kind weche mamoko bende yudo gi mana kae Ramogi TV nikech wan kodgi e yor adimba gi sani. Mana tielo mokwongo, tielo mar ariyo wadhi bedo kod buch jopiny kwa Ramogi kama wabiro bedo kod wendowa luongone jaduong' Peter Ahago ma en ruodh goro mar jodong Luo bade ma Nairobi. Wadhi kod mbaka nyakwa Ramogi ting' mar jodong Luo. Ting' mar jodong Luo en mane, ang'o gini mwinjo bed nigi timo. Winjo kama kuom jodongo joma wuok Mombasa owuoyo e wi weche mencho wache kod Ker Odunge Randa, to bende jomoko bende golo paro mopogore opogore. Ting' hie nang'o, katiba mar jodongo wacho ang'o. Nyakwa Ramogi en twak ma wadhi bedo godo e kinde mag buch jopiny, to mokwongo wayudone weche manyien ka wachako kod thund weche. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times, and I want to urge our young people, let us not fight. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni jatelo mora mora ni thuolo mar limo gweng' mora mora kaka ohero kokwayo jopiny mondo kik chwer remo. Nomi Luo Council of Elders ni mondo rito ganda to noko mi ni mondo ibed a political tool mari man office mari ndo ibago go siasa ni chuno wala kwa gocho mona Ruto maisha obedo matek ma to Dungi Randa ok nyal wuoye, onyalo mana wuoyo ne dwoko Ruto, onyalo mana wuoyo ne dwoko Sifuna. Oganda moko Mombasa okwedo weche Ker oganda Luo Odunge Randa e wi chik ne oganda Luo ka giwacho ni kik oyiengre nyakonchiel e weche siasa. He kept on indicating to him, please, if you can't get me out of here, because I have been beaten. I have seriously been beaten. That IPOA must do their work well. We shall not allow attempts to cover or hide any evidence. Familia Eric Otieno kod jokedne ratich oganda kwayo IPOA otim nonro mar oya e wi tho rawerano tok obila make. Jaloko mare luongori Liz Otieno, nyinga en George Bati. Bed thuolo mar ndiko na nambe nari adeka auchiel nono Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mara XN @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati kaka senyisi. Wachako weche manyien. Apisi mar jomin buche oganda ODPP opuodho mondo yaw bura ne jota tije mag bengi adek magin bengi mar NCBA, KCB kod Cooperative. Kaluwore ni girem goyo report maling' e wi omenda moko ma ichich ne oyudi e yore mag miganga kaluwore kod kidieny mar abich mag chike mathiro omenda miyudo e yore mag miganga e pacho ka. Jota tije mag bengi go idwaro ni obi ochop e doho mondo giduok penjo tarik 11 mar dweni mar 8. E kindeno bende apis jamin buche opuodho bura manomakne Salim Mohamed Buseidi e wi kuo mar omenda maromo $363,420,459 kowuok kuom okumba mar First Assurance Investment Company Limited mane ginie director kanyakla kod gavana Malamu Isa Abdalla Isa. Nonro yango ni achijno ne okopo sei mar gavana no kendo tiyo godo e ndiko chek mane otiyo godo e lodho omenda kuwuok e kambino. Bang' nonro ma ong'ith ne neno manochwal, DPP opuodho mondo jalno oduok penjo e wi ketho maromo 120 modonjnego kamoting'o 3 mag chano koto, 2 mag kuo, 144 mag thedho bok ma ok opuodhi kod ketho machielo mar yudo omenda e yor miganga. Apis mar ogai mar jomin buche okoni gi ngirore neno ni kedo kod timbe mag yudo omenda e yor miganga ojiw kaluwore kod dwaro mar chike mapacho ka. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni kweth mar siasa mora mora e piny Kenya ka nitiere thuolo mar timo limbe kendo uso ajenda margi kamora mora magidwaro. Wanga oloso motelo ne romo mar siasa mar kweth Linda Mwananchi chano mar bago e kaunti ma Homa Bay tarik 16 mar dweni. Wanga moloso e kinde romo mare ge jopiny e sikund primar ma Nding'o e kar chung'o bura ma Kabondo Kasipul okoni kaka duond bura mar ODM
ma ochung' e mise mar demokrasia girwako kweth siasa mora mora mondo mi otim kampen mage ka mora mora magidwaro. Bende okwayo rowere mondo mawuok e kaunti ma Homa Bay kod gwenge mamoko ma pacho ka anyeto mago mag piny Luo mondo nyakwe kendo githegre kod timbe manyalo nyayo tulo. As an ODM party, we have been the fighter for all freedoms. Freedoms of people to go wherever they want, to speak whatever they want. And we want to say that anybody is free to tour any part of this country. Anybody is free to sell whatever they want to any part of this country. But we can say that as a people, particularly in the ODM party, our decision is made. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times. And I want to urge our young people, let us not fight. Let us not shed blood. Let us not fight each other. We are one family. We are one family as young people of this region. Let us not fight. We are one people as young people of this nation. Let us not fight. Mtu akikuja, wacha aseme mambo yake. Akimaliza, wacha aende. Usiku atafanya nini? Atalala. Jatend kweth manoke od bura mamalo Junet Mohamed okoni kata odoko ni ji mamoko dwaro lemo mar jalup jatend piny e ODM manogai mar duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga ema chike mag duond bura no puodho nyaliodia e mbele ji mamoko. E twak mare kod Ramogi TV oyango ni onge ywaruok e manyo jal mabiro kawo lemo mar Sifuna gi sani to gin mana kod jagoro ma Kojolo. Walter Nyambaga nobedo kod e piny kendo mae sigana no. Actually, I feel very sad, because this will be the first election in my political life and journey. I am facing an election without Baba, Raila Amolo Odinga. E twak makende kod Ramogi TV jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed ofono ni kaluwore kod katiba mar ODM. Untie, joka nyana. Dr. Oburu Oginga e jal moyiene yudho lemo machwe e kaka jatend piny e kata jalup ne nyalodia kapok ji mamoko yudo. So the applications are open to everyone. But in accordance with our constitution, our presidential candidate normally is our party leader. So, in our party, our party leader is our boss. So we will defer to him on certain decisions. Junet olero ni lalruok chakore juma manyien Naivasha e kindu keth mag ODM kod UDA motelo ne winjruok to kod kit kaka ibiro ng'inj lemo mag sirikal. No, we have not yet formed the negotiation committee as a party yet. Okay. We have a retreat that is coming up from 9th to 11th in Naivasha for the broad-based members of parliament, broad-based governors, and some people that have been invited from the executive side who have relations with what issues that are going to be discussed in that retreat. And in that retreat is where the party leaders will make a decision of how we are going to move forward into the future. Koni bura mapek nyomet ni kidaro jal manyalo kawo kar Edwin Sifuna e kata kamano jok manyo geto lemo mar jagoro. Okoni mondo gitim tero mos kage sani Catherine Omanyo emo mako lemo ne yor Kojolo. There was a vacancy, as it were, because of our former SG was removed. Okay. But yesterday we had a central committee of the party at 2 p.m. at midday actually. It ended around 4-5, and we have confirmed Honorable Catherine Omanyo as the acting SG for now. So before she was doing her work as the deputy of the Deputy Secretary General. Yes. But as from yesterday, she was confirmed as an acting Secretary General. Okwedo kweth mar linda mwana inchi kendo koni ODM ungirore makare kata tok wuok Sifuna kod ji mamoko. ODM is very solid, and I can tell you that ODM is as strong as it were. Some of our members left us or left the party not because of disciplinary action.
it's because of ideological differences. I want to clarify to Kenyans that today. Some of these members now who are in Linda Mwananchi never believed in that. They didn't want the broad-based government. They did not want the 10-point agenda to be signed. We used to have meetings chaired by Baba in the Central Committee. But Baba, being a Democrat, he used to accept the verdict of the outcome by virtue of following what the majority have decided. Neto se Azimio kumokoni Uhuru tiyo godo iduoge piem kod William Ruto. Azimio died long time ago. Azimio was about ODM. There's nothing called Azimio as of now. Jubilee has no members of parliament as we speak today in parliament. Who else is in Azimio? I just see some guy from Soba who's masquerading to be secretary of Azimio. You know, a man doesn't know how Azimio started, where it came from, and how it started. You get my point? You know, Uhuru is looking for a rematch with Ruto. And he thinks that the rematch will be again Kenya Kwanza and Azimio. Wichal mar serikand handshake to kod mar broad base, Neto koni Ruto ni kodgi maber maingo Uhuru Kenyatta. Now, you can't compare the broad-based government and the handshake we had with Uhuru Kenyatta. The handshake we had with Uhuru Kenyatta stood for nothing. We were not part of his government. We didn't have a single cabinet minister in his government. He just took us round and round telling us that he's going to hand over power to us in 2022. So we wait for our time. He did not even appoint a minister in charge of toilets from ODM, leave alone anything else. For the first time, the Orange Democratic Party has, it is former chairman, the longest serving chairman of ODM, John Ngongo Mbadi, is the Minister for Finance. Kwedo uso mar ODM ne serikal. We disagreed with William Ruto after the president started talking to Raila and to ODM. You see, there are people in this country who believe that ODM should be in the opposition for life. They believe that ODM should be, the description of ODM should be death and destruction. They believe that the description of ODM should be mandamano and demonstrations. So when they see ODM sitting in the Ministry of Finance, that's selling out ODM. When they see Joho becoming a cabinet secretary in charge of blue economy, it is selling ODM. When they see Oparanya handling the coffee, the tea, and the small, SME, small and medium enterprises, it is selling ODM. When they see Opio Wanda electrifying the country, it is selling ODM. That is how they view the selling of ODM. Because they believe ODM is about death and destruction. They believe ODM is about their people being killed. They believe ODM should be in the street and they should be the ones in government. So now when they see ODM in government, ODM has been sold. We will sell ODM if it's going to benefit our people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasura ne ogai maduon bura mara DCP Rigathi Gachagua wuok kendo lero ni onge sadha mora mora kod duond buche mamoko e gwenge mag masawa mar piny Kenya kojiwo jotend duond buche mag siasa mani kod mbi e gwenge mag masawa mondo teg duond buche go kar mondo gimbuor ywak ne duond bura mar DCP. Gachagua wacho ni jotelo mag duond buche ma kwedo sirikal nyaka ket maino margi e tego duond buche magi kar goyo siasa mar loso riwruok mar siasa kata gawo tend piny. Kaka jafumbo marwa mar siasa Chris Owino lero, Gachagua oyango ni oikore mar piem kod duond buche mamoko e gwenge mag masawa. E chenro mar choko gwenge mag masawa duto e toke kendo geng'o pogruok motelo ne yiero mar 2027, Gachagua wacho ni orwako piem mar siasa e gwenge mag masawa e kinde kod duond buche mamoko. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi watasaidia kwa voter turnout, si ndio? Watasaidia kwa voter turnout. Tena tutakuwa na ma-agents wengi. Pale Olokalau tulisaidika kwa sababu ma-agents walikuwa 8 against yule moja wa Kasongo. Etwak margi kod jofwamb chieng' tich ariyo, ogai mar DP JB Muturi kod Peter Munya mar PNU ne oseo Rigathi Gachagua kuom temo geng'o ne duond buche mamoko e gwenge mag masawa. Kata kamano, Gachagua okwedo wechego ka owacho ni pok onyiso jatelo moro amora mar masawa mondo keth duond bura mare.
Na mimi sijasema mtu avuje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi. Niko na watu wengine. Saturday nilifanya mkutano 3 Nyanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano 7 Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu town. Saturday niko Kajiado. Si mimi natia bidii. Gachagua wacho ni okang' mare mar siro jachung' mar DP e yiero madundu mambere North e higa mokalo nyiso ni en jatelo ma ok oherore kende. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rais. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Olokalao bado fika. Sasa mkapata kula 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. Kata kamano, Gachagua onyiso JB Muturi, Peter Munya kachiel kod Martha Karua mondo tek duond buchegi kar siko mburo ywak. Kila mtu auze chama yake. Msiku watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi. Our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu. Amobilize watu yake. Eko machielo, Gachagua onyiso jotelo makweth mobalo kod sirikal ni ng'ato ibiro keto e ratil kaluwore kod mbi mar duond bura mare e kinde twak mar walo jela 10 piny margi. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. Chris Owino, Ramogi TV. Kawasurene moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa owuok tung' mosuo gi ker mar Luo Dungeranda kuom bwogo mar kuong'o jogo mabiro balo gi paro mar dwaro ni onagi duto sir lwedo sirikand jatend piny William Ruto. Giwacho ni mano nyiso ni ker mar Luo tenore nyakonchiel e weche mag siasa ma pacho ka, kendo koro gidwane ker kaber to jaduong' Dungeranda okwayo joluo ng'uono ma ka ok kamano to gwe tawe komno. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Paro mopogore ne onyiedhore e kaunti ma Mombasa bang' ker mar Luo jaduong' Dungeranda buono mar kuong'o nagi duto mabiro dhi ataro gi paro mar dwaro ni gisir sirkand William Ruto, lek mokoni ne owe gi mosenindo Raila Odinga. Kapo nono ni mae kako Dungeranda wuoyo ni mae jatend Luo. Taneno ka Luo segore pi. Luo ni gachiego nade malik ma kaka dhano chiemo onge. Maisha obedo matek. Ma to Dungeranda ok nyal wuoyo. Onyalo mana wuoyo ni dwoko Ruto, onyalo mana wuoyo ni dwoko Sifuna, onyalo mana wuoyo ni Wangadok. Generation mantiere no kinyal chulo gi gimidwaro jaduong'. Nomi Luo Council of Elders ni mondo rito oganda to nokomi ni mondo ibed a political tool mari man office mari idwago go siasa. Ni chuno wan lekwa gocho mana Ruto. Raila Odinga ne kane nitie ka. Raila Odinga bende osechung' mobedo president. Nopok waneno any council rules of elders manuchung mowacho ni ji nyaka goch ne Raila makoko gocho ne tikuongogi. Komno ken mar political issues, political statement. Instead, komno en a symbol of unity mar Luos. En a symbol of unity in the sense ni ikawo ng'ani tikelo tiluongo tikod yawa ang'o mularo wabed piny kaka oganda. En wach makoro moko kuom rowere koni medo mana bagogi to chutho kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e kind jotend oganda Luo. Jaduong' kata kuwo siasa to ukuongo ng'inwa odwa is so important. Waweuru ng'iyo ni wang' ni wadhi chiemo nikech joma chiemo gi benefit gi familia gi. Ei Luo wan gi joma somo tinde certificate gi nindo go ma e wigi. Koro uyudo leaders uno mufelo wa piny ka nikech ino mi ku ichamo ng'ani bijwa gi ku wan wadong' kwa hang'. To one generation wane kok wadachako puonjo jo nyithindwa pok waloso nyithindwa gi wabiro puonjo gi nang'o sani kata puonjo nyathi ne dek nyithindo matindo mabe iluongo ni GNC nyithindo gi be jaduong' dwa siemo achiel kachiel kwayo ni jaduong' ndalo mane isiemo ji gi bat koracham nokalo. Gikoni lek mosenindo Raila Odinga ne en neno ni oganda duto bedo gi ratiro to chutho e weche mag demokrasia. Demokrasi nochakore gi Mwalowa.
nyaka miwa thuolo mar yiero ng'ama odwaro. Ok nyal chunwa gi ng'ato mok wadwar. To ok nyal nyiso ni koko miyo ng'ano ombulu to idhi kuong'wa. Democratic space ema gwabun nyalego no fight for. Ni mondo ng'ato ka ng'ato obed kod thuolo mar join party modwaro, support ng'ato modwaro, wacho wach modwaro, so long as ni ok ohinyo ng'ato. Ruto no mess up the country. Mobunge very well. Ni no wuondo jopiny ni ene nasla to kene nasla ok nyal chunwa kode. Moen warite 2027 god winning. Asubuhi na mapema, one term is enough. Kabende ginyiso luoro margi ewi telo makamano. Aneno ka jodongo moluo piny nikech giparo ni joluo onge. Joluo nitie. Kendo adwaro ni mondo anyis Odungi Randa ni mondo obed ng'ama serious. Kodwa notel ne joma serious. To ka ok en serious, to an kaka Rafael Ondiek odienywa kae. Aikora ka kom Odungi Randa mondo mi atajugie. Nikech ayudo ka kom luo osegore piny. Joluo otelnegi gi jomoluo. Joluo otelnegi gi jomodenyo. Joluo otelnegi gi joma ohero pesa. To sani koro ok wadwa joma ohero pesa. Wadwaro joma nigi guogi. Magi ne giwacho ka bende gijiwo nagi duto e pacho ka mondo mi ohore mos e kindeni mag campaign kendo gichiw thuolo ne kweth moro amora wacho pachgi. Koro kik joluo negre because of campaign kata election. Weuru Linda Mwananchi obi Homa Bay giwach pachgi to gidhi adhiya. Gigi gin mana still project. Bedo ni ne Linda Mwananchi, joma kelo Linda Mwananchi kata mafandgi gin mana joka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok e mago ng'iyane motende kod weche mag manyo ratiro. Anyuola mar Eric Otieno medo sundo sirikal kod duol mar IPOA mondo anonro e wi tho mar wuorgi manotimore tarik 2 e Tesendo bila ma Mudhaiga. Eric Otieno ma jahigni 19 wachore ni ne ondhi kod obila tarik 1 dwe mar 8 kama bang'e ne owito ngimane kiringo kode osiptal otieno mar tarik 2 ka bero ma otim noyango ni ne ogo bundie kod gimoro madik. Simfros Okinda nigi mathoth. Mirima Gilit nokwako rumbi mar apisi mar riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa mantiere Nairobi. Anyuola ne ywago nyathigi Eric Otieno ma jahigni 19 manotho tok dine kod obila Tesendo bila ma Mudhaiga chieng' Ngeso tarik 1 dweni. His brother Arnold he kept on indicating to him, please, if you can't get me out of here because I have been beaten. I have seriously been beaten, and do as much as you can to help me get out of here. Bail had been set apparently at about 10,000 Kenyan shillings. The family could not raise that amount at that time. And so they tried as much as they could, and by 7 p.m. on Sunday, they had finally managed to get about 6,000 Kenyan shillings. When they got that amount, still the police were unwilling to release him. Rigre Eric notimne bero odiochieng' manyoro kendo yangni nogoye kod gima dik e bundiye manomiyo chwero remo mathoth ka familia koro ni kod penjo mathoth madwaro duoko. The only thing that we were told is that allegedly the crime that he would have committed was a preparation to commit a felony. We need OB extracts which have not been provided to us up until right now. We need CCTV footage from the time he was arrested up until the time he was released to his family. Jokende ratich oganda oriwo duondgi ewi thoe mamedo timore e lwet obila ka gimedo sundo IPOA kod sirikal mondo ru nonro kendo chung chutho thoe makamago. The body that is mandated to be able to carry out all those investigations, be able to get an account of all the officers, from the arresting officer to those who are with him in those particular cells, and get an account of all events and statements of those police officers is IPOA. And they have already started that process. That's why we are demanding that IPOA must do their work well. We shall not allow attempts to cover or hide any evidence. Last year, another 50 youth were killed. This year, as we speak, we are well over 30. Why is action not being taken? These occurrences happened all the way on the 1st of August this year, and to date, 5th of August, no action has been taken.
the National Police Service, under the leadership of Inspector General Douglas Kanja, have not even released a single statement on the administrative actions they have taken. As we speak, the officer commanding station, Daiga Police Station, the officer sentries on 1st of August, when he was being arrested, and when he was being released on 2nd August. These are prime suspects. In this case, we are having prime suspects out, yet the law is not being applied. Magitimore kini maapisi marogai marobila oyango ni bura mar tho Eric ni elwet IPOA mosechako timo nonro kagi kwayo horuok kuom anyuola gi osiepe mag Eric. Justice. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Nyakoromogi wakaw yue maromo kuonge weche manyien mago imore e odhiambo ni kama bende dabeno mana paro ni bang' duogo wabro dhi nyime kod weche mamoko ma pod odong' ka bang'e to wabro dhi e twak mar buj jopiny kod ruodh goro mar jodong luo wade ma Nairobi ka iluong Peter Hago mabedo osedonjo e studio. Wabro bedo kod twak e buj jopiny ma kawuono gi thulno ka umedo ndikona kendo uoro pachu maber ahinya, amor ahinya kod kaka uketo kinda ka umiya pachu Ramogi TV. Jo Junior weche manyien mago imore chopono yo makare ahinya. Lit sana ka polise monego rit vijende ema vijende tho e lwetgi. Mano odaro sirikal ema wacho kamano. Ero kamano ahinya mano Jo Junior. No ka John Waweru Ouma entiere Sindo penjo mara niere kaka ng'ato tho e lwet obila. Rewuod Agenga wacho ni weche manyien donjore maber wach ma nyocha ker mar Luo wacho mar kuong'o jok ma ok bigoyo kura ne Ruto no, to owacho ni ok ber. Ng'ato ka ng'ato ni kod ratiche mar goyo mbulu ne ng'ama en owuon ohero. Mano bende kaka Rewuod Agenga wacho kayo. To lela ng'isi neno wayo makare gin gi John Ngwala kachiel kod jaoko kaya giduto te gikete Ramogi TV. Ero kamano Isama Koranja Jaruwe wacho ni sirikal we nego jopiny kamano yawa. Okay, Zoom Kapita bende ntiere ka kendo kone omora ahinya. Ero kamano Dan Wuodo Muya kantiere Mombasa en beno kone entiere Ramogi TV kendo omedo kete ka entiere Mombasa County. Ero kamano Pastor Komborwa bende nitie kendo neno oimore odhiambo ma kawuono. Yiena mondo akaw yweyo gi kanyo aduogo bang' thuolo wachuoke ne gima odong' kapok ang' waduogo kendo wadonjo e twak. Kik idhi mabor, ma en Ramogi TV. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri.
Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Machiegni kendo kweth rowere ma gin jopuonjre mani kod ng'ol mar wang' onyiso mor margi bang' yuoro e tuke mag jopuonjre mag sekondar kama ne ginyise were ma gin godo e tuke mopogore opogore. Jopuonjrego onyiso lony mamalo e tuke mag chess kod goalball ka ginyiso ni ng'ol ok en ran, kendo gimor ni mar osebed ka imiyogi thuolo mar tugo kaka ji mamoko maonge kod ng'ol. Gikwayo ni mondo oket lokruoge e sekta mar somo mamiyo ji duto thuolo marom kochakore kod jogo maonge ng'ol kod jogo ma ong'ol ka gimedo kwayo thuolo mathoth mar yuoro e tuke ma kamago. We actually have seen a lot of improvement because we were equipped with more skills. We understood the game quite better, and we are currently seeing a lot of improvement. We have seen quality games. We have seen better results from our learners. Today, looking at the journey 1.5 years ago, when we started this program to Cheze Pia, we had a target, we have goals, and I think we have reached our targets and even done more. So we were targeting 4,000 students, now we are at 5,000. We've done 82 schools. We have trained more than 90 teachers. Now coming back here to look at the impact and how this program has impacted our communities. Kweth mogik mar tim mar Kenya manodhi tuke mag Commonwealth e boma mag Glasgow omolo e pacho ka owuok e piny Scotland korwakgi gi sironyo e lap mar ndeke ma JKIA. Mogo kuom joma norwaki pacho ka gin kanyakla kod jaloch mar midila mar mula e ng'wech mar mita 5,000 Matthew Kipsang, Stephen Ndangere manoyudo midila mar silver kaachiel e mita 10,000 e piem mar reto kod Wycliffe Kimanyal manoloyo bronze e mita 800. Jotugo adego gin moko kuom jong'wech 12 manokelo ne Kenya midila e tukego. Jatend migawo mar tuke Salim Vuria opako timno kaachiel kod coaches magi kod Athletics Kenya kuom sir duto mane timno yudo kane gin e piny Scotland. Omedo ni ji duto manochung' ne Kenya onyiso kido maber manyiso chal makare mar piny Kenya. Kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa ametupea safari njema, tumeenda mpaka tumerudi tukiwa wazima. So pili nashukuru wote at large, ndugu wangu KDF, coaches wangu, familia yangu na wote wenye walikuwa nyuma yangu kwa hii success. So tulienda tukang'ang'ana mpaka tukaletea Kenya medali ya 5,000 ambayo inakuwa muda. Langu ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuenda kwa maandalizi yangu ya 3, nikaenda kupata ile medali yenye nimepata bronze. So nikushukuru tu Mwenyezi Mungu na kushukuru coaches wangu na management na pia department ya police kwa support zenye wamenipea. Yakораmogi yiena mondo ago break weche manyien gi kanyo aduogo bang' thuolo machuok kende kod twak mar buch jopiny. Omiyo kamoro amora ma intie kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok kende bang' yweyo ni.